buche mopogore opogore. Nitie policies ka in e bura ma kaka Kenya Kwanza, nitie policies ma ji oyie ni dwa ni mondo okal mondo gikony go jopiny. To samoro iyudo ka kata jood bura manie Kenya Kwanza iyudo ka gin be gin gi paro mopogore. To e siasa samoro bedo matek mondo i-maneuver kendi nikech nitie collective responsibility. Omiyo e Kenya Kwanza wan wadwaro ni mondo weche mag udigi mondo watim wager udigi nikech kaka policy marwa wang'eyo gima udigi biro timo. Omiyo ok ber ni samoro ka wach okel e mesa to ji loko pachgi. Samoro ji loko pachgi ok ni nikech ni gidwa ni giked ne jopiny. Giloko pachgi nikech gidwaro ni mondo onegi ni gin ema koro gin gi paro mopogore. To samoro paro mopogore no be ok kel ok kel Gidwa ni jomage onen gi ni gintiere kod paro mopogore. Constituents, jopiny, gidwa ni one ni gimbe ginyalo chung' ma giwach ni gimoro ok ber for their own political gain. Omiyo an achung' gi wach ma ker wachono kendo akwayo ni mondo jowa ma gin jo buchwa mar Kenya Kwanza ochung' gi wachno nikech en wach en policy marwa to ok ber ka wa undermine gima ker dwaro ni mondo watim mondo wakony go jopiny nikech gino kotim rowerni mang'eny mabro yudo tich nitie gik mang'eny mabro konyo ka gino okalo. Omiyo ato e mano tachung' gi ker kendo achung' gi buch KK. Agad in kaka okil mantiere godo okinyi ma kawuono isewinjo.